Adwa wacho ni nyoro ne wawuoyo gi piny, to moloyo ne wawuoyo ka wachimo twakwa ne ker mar piny. Mana kaka wadwa nowacho, piny ok dhi maber, kaeto wan gi wuondruok ni gik moko duto koro sani ber. Kane gilando wach mar sirikal moriw ni iluongo ni broad based government ni, il ne nitie maduong' ahinya e piny luo ka, nikech baba nosenyisowa kuma onego koro waluw. To mano ne en moment in his own time. Koro ka adiera dwa donjonwa, gima kisungu luongo ni reality, koro ka dwa donjonwa, ni kara nyocha ne wan mana arus, kek mana wachamo cha ne wachame mana arus. Koro wadwa donje nyoyo mar mahanya, nyoyo maonge ng'ur. Mane adiera modonjonwa ni koro wadwa madho urungi makata na sukari onge. Omiyo nyoro ne waneno ni wawuoye weche machandowa e piny ka kaka oganda. Emomiyo ni wawuoye weche mag health, wawuoye weche mag security kata mag arita, wawuoye weche mag education, wawuoye weche moko mag mibadhi, to gi gik moko mosebedo kakelo pogruok e Kenya waka. Koro mano e gima nyalo wacho sani ni nochunowa mondo wawuoye gigi, nikech waneno ni wan kaka kanisa, ji osewacho ni waling'. To adwa ni mondo ji ong'e ni diere mane kanisa wuoye matek ahinya, ne diere mane nitie only one political party ma opposition ne chik ok oyie mondo owuo. To sani ne waparo ni nikech wan gi strong opposition ma bende nonego bed ni manoloso government, gibro bedo strong enough now to speak. Ka wan to wayalo injili e pulpits mawa. To waneno ka kier nitie mang'eny. Mane mochunowa ni nyaka koro wawuog oko e surface mondo koro jopiny owinji ni mae yo ma Nyasaye dwaro. Erokamano. Erokamano ahinya, mano Bishop kuom paro. Ma bende adani mondo mi